Nudwaro kinde marom nade mondo mi pono uchaki timo test makamagi. To bende nuchwalo paro makamago ne NTSA kose ne onge thuolo mar Giman wanyiso NTSA and I was among the people who brought NTSA to. Giman no wacho ni enia retest ok dware. Gima dware en refresh. To refresh otingo kako wacho eyesight winjo gangono gik mang'eny. Koro ng'ato kodhi refresh ginene institution mong'ere. Koro DTU makoro giwacho ni dhano dhi bedo tested. Koro ka koro Nairobi. Sani ka giwacho ni gi retest drivers Nairobi DTU. To drivers still book for retest. How many drivers are they going to retest that particular day? Koro bedo ka jambro bedo kata mang'eny, geche bro bedo ni onge driver nikech koro driver bedo ok nyal dhi indara ka ongo license. At the same time, police broke our advantage. Nikech koro guru wacho no okay fine. Dereva no go bend the test. Koma ki gimokwongo penji openjo license. Kopenjo license ko do license expire ng'eny ng'ani ok nyal ok no be no riembo mtoka idara gari gacha birie dara nikech onego be no doki retest. To retest na madreve gi otimo oluo. Retest koso refresher gino ma one way about refresh.